Oimore nye en sadi e kono. Sani to en sapar gario gidaka prabich ga auchiel. Mano marodhiambo. Erokamano ahinya. Uyudo chenro mar luto ombulu mano kanyero ne president ma pacho kaendie. Pacho kaendie jomoko ne ywaka kaluwore koda ng'ikruok maka kod kacha mano mag Kimskit e kin mamoko. Akia ni kono ero weche no chalo nade. Ulute yo machalo nade. Koni to Kimskit ne tiyo maber. Kendo gik moko no dhi e yore makar. Ne onge weche mang'eny kaka neno ni dala aparo ni nikech either nok gipangore maber kata ni nikech ji noko ikore e yo makare mano kete stations noko ng'iyo kitsgi lakini kitsgi tiyo maber to kendo lines bende nok bor ahinya. Mano kaluwore bende ni okung'eny ahinya. Ng'ato bo penjo ni to unto sama uluto ombulu udhi lute gi kanye? Kaka an nadhi Washington to gik moko dhi adhiya maber e yo makare. Koro ok apar ka nitiere state moro ma ang'eyo an awuon ma anyalo wacho e wiye. To koro in kaka Celestine geno mari mabende intiere godo bang' kiseluto ombulu mano ne jatend piny intiere kod geno mane sama koro warito duoko? Anyalo wacho ni an gi geno ni Raila Odinga nyalo loyo to bende kineno kaka results dhi to bende ng'ato nyalo bet gi hesitation ni Ruto nyalo loyo. But gimang'eyo ni ng'ata onego bet gi kwe nikech koro chopo yo kaluto ombulu to results nyalo biro e yo mora koro ji onego bet gi kwe. Ing'e ni ng'ato bende nyalo penjo ni to in intiere piny mar Amerika ang'o momiyo iluto ombulu mar Kenya kae kata bedi in ja Kenya ang'o momiyo idonje chenro mar luto ombulu ma pacho kae? Luto ombulu en right mar ng'ata manonyuol Kenya to kendo in kaka in ja Kenya kata in oko to didwar ni mondi lute ombulu nikech ng'ata ma bobo donje telo ibo neno ni to in contribute ko ng'ato bete telo koso oyo kendo ka ng'ato okoluto ombulu to kiny ang'o wacho ni ng'ane noko donje telo nikech ang'o koro momiyo ng'ata nitiere gi right mar luto ombulu kamora pramenti. Ma bende ok nyis ni in kendi mineno lokruok ne in to bende ne jomoko ma bende iweyo chien mano piny mar Kenya. Erokamano ahinya Celestine ka entiere mano kanyero Texas mana wachni mogika ne jo Kenya kinde go ma bende warito duoko mano mar ombucha kata kanyero mondo omiwa duoko mar kom tend piny. Ng'ata onego bet gi kwe nikech kwe kende mwadwaro. Kendo ng'ata ma neno ni nitiere weche mang'eny ma ng'ato dwa kelo ne ng'ata onego herre nikech elections bo biro to kalo to jirani ng'wan nitiere go pod brodak kodwa koro onego beni wabet gi kwe wate. Erokamano ahinya mabende kaka ni nyisowa ni state no ma Texas okun ji mang'eny kabisa momiyo chenro mar luto ombulu ne dhi mapiyo to kai ji no mondo apaga seche me bende iyaw kuonde luto ombulu mana 12 mar okinyi oyudo ka ji no sechopo e lai akia ni bende utimo mondo makamano koso ng'ato samo chiewo to donjo to luto tek ni 12 oyudo kosetimo kamano? Anto no kamonda ahinya nikech kaka koni nitiere gi shughuli mopogore koro sama na to toka yudo ji mang'eny na luto ombulu ta wuoka. Erokamano ahinya mano kanyero Celestine Awuor ka bende entiere mano state no ma Texas e piny Amerika achiel kuom pinje go eko ma bende jo Kenya oyudo thuolo mar